ogole gi chuth jojbati. Wadheni nyime kawang'io mamoko bende kamaro ni jatend migao mar arita mapacho ka Kithure Kindiki omedo kwero ng'anyo makoro ochan ni biro tim kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pacho ka mar kwero pek mar ngima. Kindiki wacho ni kaka jatend migao mar arita mapacho ka koboyie jong'anyo ketho mwandu jo Kenya nying ng'anyo kosingo ni jogo moikore bago ng'anye pacho ka nyaka koro ikrene piny owacho e counties duto mathurka. Jatend migao mar arita mapacho ka Kithure Kindiki onyiso ng'ata mabiro riwore ng'anyo mochan tim chieng' tich adek, tich ang'wen kod tich abich ni gibiro moto e badgi. I am ready for you. We are ready for you. Not just in Nairobi. In all the 47 counties of the Republic of Kenya, we are ready. And because I have seen some of you think we are kidding, try looting, try disturbing other Kenyans, try. You will live to regret for a very, very long time. Kindiki wacho ni onge oboke mora mosechiw gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance manyiso ni gichano bago ng'anyo makamago. The same fellows, the same suspects have already given notice, not in writing, but they have given verbal notice from political platforms that on Wednesday and Thursday and Friday, they will again wake up early and block roads, burn tires, stone motorists, loot shops, and they will also be going wherever they want without minding anybody else's business because they think the Constitution allows them to do so. Bende wacho ni mwandu jo Kenya osekethore ng'anyo mibago gi kweth mar Azimio kendo giikore maneno ni mwandu jo Kenya obedo kod arita makare. Some of our citizens hiding behind the Constitution caused a lot of confusion in this country. A lot of property was destroyed. Many people were inconvenienced. Shops were looted. People were harassed. Some were stabbed with knives in the pretext of the freedom of association and the freedom of assembly. And I think time has come for us to put our foot down. What happened on Wednesday will not happen again. Owacho ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance wewi ratiro mochiw gi chike mapacho kalinga kawigi wil ni nitiere ratiro marito mwandu kod ngima jo Kenya. Wamejificha pia kwa katiba. Tutawafurusha pia kutoka maficho yao. We'll smoke people hiding under the Constitution to commit crimes, to hurt other people, to paralyze businesses of innocent people who wake up every day to try and make a living for their children. And when we are doing this, we are not stifling democracy, we are not stifling free speech, we are not interfering with political association. Oseo moko kuom jotelo machon mawacho ni siro ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. The retired senior state officers must live like retired senior state officers, and they must respect the law of our country and respect the current holders of office. So wasituone kama sisi ni wajinga, tumewasamea, lakini haiwezekani ati mtu akiwa pale nje ndio anatoa pesa ya kuenda kulipa vijana kuvuruga serikali. Mimi sijataja mtu. Kindiki wacho ni pinyo wacho kotamo gana jo Kenya goyo siasa kata kamano rombe makelo kethruok pinyo wacho ok biye. Moko kuom jotelo mag Kenya Kwanza omedo jiwo